Kowenga, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto nyadichiel kendo golo chung' ka okone kweth mar Azimio ni onge thuolo mar manyo donje piny owacho gi tok chiel. Ruto koni mbui mar IEBC kata Sava ne oyayo kinde kwano mbulu kod duol mar IEBC. Ruto loso kinde ya hospital maduong' mar obila e kaunti ma Kitui madhi reso jopiny kod obila. Walter Nyambaga miyo ler mathoth. Jatend piny Kenya William Ruto kanyakla kod jatend bad migao mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki otele ya hospital mar kar tiegruok mar jolweny e gweng' ma Kinyonyo e kaunti ma Kitui. E nyasino, jatend piny okawo thuolo mar loso ewi siasa e kama ne okone ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Odinga ni mbui mar IEBC kata Sava ne oseyaw e kinde kwano ombulu Bomas of Kenya maonge moro kendo modinga geno. It is necessary for our friends to know the servers were open when we all were identified biometrically, and each and every one of us was given a vote. It is also true that when the counting was done and the results were posted on the portal, the servers were open. It is also true that when the IEBC was tallying results at Bomas, the servers were open. Jatend piny William Ruto nyiero dwaro mar Azimio e kaka chiwo thuolo mar ndalo 14 mar keto e tim dwachgi nono to gibiro dhi nyime kod bago ng'anyo. Ka Ruto wacho ni jo Kenya sani oriekore kendo itgi olirore makare ma ok nyal sondgi kod ng'anyo. To now turn around and pretend that servers to be open at this point in time. You can fool all the people sometime. And you can fool some of the people all the time. But you cannot fool all the people all the time. E kautene kod jodito mopogore piny owacho, Ruto yawo kar thieth maduong' madhi konyo jogweng' kanyakla kod jolweny mar kelo fungruok e yore mag tiegruok ne obila. Hospital in Ruto. When these medical facilities are complete, they will go in a long way in boosting the morale of our officers, making them feel appreciated and being treated in an environment that does not disturb the rest of the public, because some of the injuries that our officers get are quite serious injuries. This hospital demonstrates that we have come of age and are willing to acknowledge and embrace and take measures to rehabilitate those affected by post-traumatic stress disorder as well as combat trauma. Jatend piny osingo biro jiwo bad migao mar obila kod gigo ma ochuno kaka jiwo obila kod migepe buora mag lweny kaka yore mag rito tong' mag Kenya e yore kwe. The first police hospital, Your Excellency, this is the first police hospital ambayo iko na vitanda 130. Tuko na nyingine kule Nairobi Mbagathi ya vitanda 150. Your Excellency, tumekueleza, tumekutajia kila wakati, issues to do with health is dear to the officers. I also want to say all the other facilities, including the airport and the stadium that we are building, will also be available for use by the community here and the people of Kitui County, alongside all the other Kenyans that may want to use. Walter Nyambaga, Ramogi TV.